makarenya kendo kaduoko Michael Agwanda kachiel kod Wycliffe Nyafonge twako kinyi makawuono waseloso kotudore kod kamiti mano mochung'ne wechego mag budget kachiel kod jakom mare manyien ma en Samuel Atandi manyalo wacho ni en masani koro gik mathoth bro bedo ka kale lwete inyanya to kotudore kod wechego mag budget. Kata kamano wantiere kod kamiti mochung'ne wechego mag thieth Agwanda ma otelne sani kod jaod bura mano Maseme mano James Nyekal. Sekta mar thieth waseneno ka nitiere kod achiedh nade makoni kod kocha odiochieng' makawuono bende waneno ka lakteche bro bedo ka ng'anyo ka giywa kotudore kod wechego mag kata ndike tich mag Dr. Interns kachiel kod midhiero mamoko mosebedo ka okwako sekta mar thieth kae Nyikalo winjo bedne time ang'o inyanya to wachni mar SHA kachiel kod SHIF ma jopiny osebedo ka ywak ni okoti kata kamano jogo mantiere sirikal kata mosebedo kwa luonge studio ka ginto giwacho ni SHA gi SHIF tiyo yo makare. Wagone Nyasaye kamano maduong' ni Dr. Nyikal sani koro chairman mar Jo-Health Committee. Ngiso ni Dr. Nyikal as a medical doctor ang'eyo ni Nyikal ne pediatrician kapok odonjo siasa to Nyikal be osebedo ng'amiluongo ni Director of Medical Services. Nyikal osebedo PS mar Medical Services. Nyikal osebedo migawo maduong' moloyo gima pok obedo en mana minister mar Medical Services. Koro sani en chairman. Nyiso ni onge tich weche mag health ka ma Nyikal pok otimo. Osebedo intern be. Kwa chako mokwongo interns nyaka Nyikal make sure ni gitiyo gatandi market pesa mag intern medical doctors interns migawo mar budget mondo ng'ata motiko a medical school kata otiko pharmaceutical school oyud kadhi bedo internship immediately. Onge gima rach kwa nyalo kawo top cream wa mag the nation majo A's duto ni koro dwa wuotho ni gidhie Ministry of Health House kacha ni gimanyo ni waburo miyo barua chieng' mane mondo odwa chak tich. Ng'amo kuwuok maja okowinjore bed frustrated. Kanyo wang'o iya molo gimoro amora. Nyikal ene chairman mar committee no make sure ni jo interns or the internship immediately magiwuok e college mano mokwongo. Mar ariyo en ni nyaka Dr. Nyikal ng'i weche mag hospitals ma Kenya ka. Ibro nwang'o ka ostende mang'eny kendo asebedo migawo mar health ni matin. Tinwang'o ka ostende mang'eny madongo ginwang'o mana Nairobi Central kowuok matin to chomo Rift Valley. Agone Nyasaye erokamano ni jo TRH koro sani obedo elevated to a level of a parastatal. Nyiso ni koro odhi chalo Moi referral, odhi chalo Kenyatta referral, odhi chalo Mama Ngina referral, aparo nitie kach Kenyatta University Referral Hospital kaki wuokanyo to koro wanwang'o moro in the whole of Nyanza. And remember ni mantie Nyanza no jo Moi referral nyocha ol gi jok mawuok Nyanza nikech nyocha ginyal nwang'o ji duto nyocha dhi mana kono. Ka wasenwang'o that parastatal status ma jo TRH koro nyaka wa professionalize mondo waket professionals manyalo tiyo kacha, consultant manyalo tiyo kacha. Miyo gimoro status kaetiwe maonge consultants koro bed maber ahinya. Mano gima nyaka wa change mondo bedi. To sprande moko bentie matindo mayudore Siaya, yudore Homa Bay, yudore Migori, maonge kata ng'ato ok nyal dhie matim negi surgery. Sprande go be bed upgraded. Kata gitiyo mana gi donor funding, okaw donor funding on hospitals go bed upgraded. At least each hospital should have a level 5 hospital. Each county should have a level 5 of hospital. Talk level 5 moro migo e koko machalo maro mabeja mi wacho ni yath nitie to kidhi to onge yath. Ok level 5 midhi e koko tinwang'o mana ka gate mondikni maber to kosendike maber to gimantie iye kanyo ine manyaka ing'iew chiemo. Ok level 5 maloso, level 5 mantie gi yath, level 5 man gi consultant, level 5 ma nyithindo ma uwuok e medical school nyalo puonjore. Adwa wacho kama kendo another thing manyaka getim en ni weche mag health mag county ahinya e chulo
doctors nyaka ng'i maber. Ang'eyo ni mano is a function that has been devolved. Ok wanyal wacho ni ene manyaka otim. To good relationship must be there. Mondo doctors obed paid. Onge ng'ama dhi thiedho ng'ama tuo ka en be otuo. Otuo emotionally, otuo financially, otuo ma koneno jogi to wacho ni jogi wanga chak thiedho gi nade. Nyaka wa make sure ni kata counties wa. To ken mana county wa maro Mabei ma ji dwa strike. Wang'eyo kata ni KMBT, Kenya Medical and Dentists are planning to demonstrate. Again, the same thing. We must improve weche mag health in this country. Kawan a sick nation, we will never develop. A sick nation cannot develop. Nisoni kaji tuo to jitho mang'eny wabro nwango jok mabro tiyo kanye. Our production level is going to go low. Dr. Nyikal, this country is in your hand, especially on matters of health. And you've been in all cadres. Do not pretend ni kia. Please make sure ni job mause bedoka yuake weche mag health wangni mondo gi wachni we train one doctor, we train one pediatrician and is our savior. Nikech sirikal to chalo ni okong'eyo gima timore. Kendo sirikal chalo ni giwinja weche health to gidwa. Kabire wach SHA gi SHE. Na loso gi daktari moro in Kenyatta National Hospital nyoro. Waga gambaka watimo tich moro kanyo. SHA seche moko dhi off. Ngato dwa bedo extended. Yes, ngato dwa bedo odwa wuok hospital, osemiye discharge, owinjore wuok hospital. Things SHA ok tika wuono koro ninda. Manga mosebedo discharge, ingise ni ninda. Omenda be podi medore. Samonindo no medore. Iwinja. Seche moko be inwango ka ostande mang'eny Kenya ka private hospital naneno bedo threatened gi PS ni koki kao SHA to koro wabro deregister yi. 50% of private hospitals in this country, we have 50% of hospitals to get private hospitals. Another 50 gin mag sirikal. 50% kata ki deregister ngano be o threaten nga be unge ngamulosogo en ni Kenya jo private hospital ema konyo ji 50% of the population. Ngani loso go mos. Mana kaka nyochi neno karuto dhi loso go Raila mos. Nikech ung'eyo ni votes ma Raila nigo be chalo mana meke ne nyaka olos kode mana mos. SHA nyaka ti. To SHA ok nyal tiyo ka wuon gi company ochiko. To sirikal be ok rane. Iwinja. Gige sirikal owinjoro bed ran gi sirikal. Nyochu neno ka investigation was done, tinwango ni kata system pesa wuok imiyo ji jok ma ji golo pesa ma wachulo mag SHA gi wagolo ni pup to ka wagolo to kuongo dhi ne ji ochiko gi duto ema koki duoke ne sirikal. Mano piny mane mitime gik moko ailano. Ok gir sirikal iloso gi sirikal. Mondo ka en decision mabedo med kaka en macha nentie NIFSHA, NHIF, to iyudo ka sirikal ema manage, gibedo release immediately. Ok ni koko wadhi system, Omera, Joyce, ni nwango pesa nicha, wadwa ni nwango pesa nicha, ni na nwango, koro migi mudong no. Mano to wadhi kanye. Secondly, negi chako SHA ka ging'iyo the numbers. The astronomical numbers mane dhi bedo kanyo ni 19 million people say register. Gin gise nwango billions madhi donjo per day. Kaeto gimiri luongo ni lack of trust. Trust deposit ni is so important. Niso ni nyaki amini. Jok mano uso SHA te non wang ne jogi okong'e SHA. Nekech kipenjo na kumicha to mima, PS mima, president bedhi kucha mima. Jiwacho to ma jogi giwuok kanye. Ng'ata achiel wuok Uganda, ng'ata achiel wuok South Africa, ng'ata achiel wuok Kenya. Kaeto ji odagi register, ji register to ok chul pesa. Nyiso ni pesa mane gidoro maduong' cha mondo migini oti. Otamore ji mana 3.5 million Kenya mo register. Nyiso ni ka trust deposit onge, SHA ni ok dhi tiyo. Dr. Nyikal nyaka ng'igini maber. Mondo advise the president and the country as a whole. Ni ka ok nyal ka SHA gi shift ni ok nyal tiyo. Wadoguru NHIF. Wamigi 600 million. NHIF bende no se wacho ni NHIF kalure ni no se gole oko ni kalure kod chik no ok nyal duoke kila dira nitiere kae. Parliament ema loko chik. Wanyalo wacho ni wamiuru jogi 800 million, 700 million na gidwaro cha instead of 100 billion mondo watimuru gi maber mabro konyo jopiny. Ahinya seche mwalosogi wabede gi leaders maparo jopiny, ok leaders maparo ofuko.
gi kaka gidwa mewo. Gisemewo, koro modong' giwene jopiny mondo jopiny otimre nade oyude e ber e weche mag tuo. Nikech ka ng'ato nigi kansa adier, wanyalo konye koyud kansa machon. To kokonu onge pesa, onge pesa. Sani naloso begi gi ng'ato Kenyatta Hospital kanyo. Ong'isa ni mine 400 nyocho nyuolo odiochieng' achiel. Iwinja? Ok ni marach, nikech kanyo kende mikawe sha. Koro ji te dhi kuro. Kenyatta Hospital ok nyocha ji dhiye ni dhi nyuol. Kenyatta Hospital nyocha dhiye ni in gi tuoche ma owinjore koro inwang'o consultant minyalo mana nwang'o Kenyatta Hospital. Ok ni wadhi nyuol. To sani kanye ma gidhiye nikech ang'o? Kae machalo ni cha tiye, onge kumoro amora ma cha tiye. Ng'amo dhier nigi shida wach health ni